Geno mara ni rio makare nyakoro mgajuang machigni ahinya chendo eno imore entai prayo kodangwene dwe maraboro gana rio prayo kodabis machoke na nyakoro mgajuang tia skunde mapacho ka kara kamano midhiro pod nitiere kaluwore ni omenda poko chwal moromo ne skunde mathoth nyakoro mgajuang gino abende koke luro ni ng'ikruok nyalo bede chendo go mag somo bende luoni weche go mag siasa kabende liet mar nyakoro mgajuang medo jimbore e pacho ka la maro machoka kapile naria deka uchiel nono kamewanti la Facebook Ramogi TV Ramogi TV KE Wima Eskachiel gi Ramogi TV Kenya boy mar YouTube mage thundweche. Sani skunde idhi yaw next week. Seche midhi yaw skunde gi principal gi HOIC wak ni pesa poko or. Okowinjo bed ni ne wakia chakre ya January. Ibro chopo dwe mar aboro ntiere pesa mowinjo bed ni ore skunde. Oganda donje juma mar yaw skunde pachoka kangur to podo kwako chenro mar sirikal cholo pesa ne skunde go. Swala la ufisadi limezungumziwa tangu nikiwa form 4. Nafikiri wakati umefika wa kuchukua hatua. Mkukum jidolo seo jotelo mapingo kenge makedo gi mibadhi e Thuruka. We kaine ya ore ahinya. To we bedo maduong very fast. Napando mich sana no kadhi kode dala. Having the water around them gives them that comfort of being in a safe space. Bende ing'eyo ni nitie lony manyasani mar reso jotuo ng'ol mar obwongo. Machiegni nyakoro mgajuang chendo en oimore wantiere gi jaloko Wilson Ochuka nyinga Lydia Okello. Luro nitie ni somo di bedo gi ng'ikruok e skunde mag piny owacho kata bedo ni yie po chakre odiochieng'no makiny. Man kalore ni nyaka sani pok skunde oyudo omenda mar somo. Chakre tam ma okwongo omenda mar somo ne japuonjre ka japuonjre osebedo ka ioro niyo no or ma orem gino makoro sekelo wich banetend skunde. Jafo mar Youth Omondi chako nwacheno mar imore gi report no eyo machal kod mae. Ikwano seche koro to skunde yepo ne tamar adek. Tama itimi e penj mag grade mar 6 kod 9 ne skunde mag primar. Ka skunde sekondar to timo penj maduong' mar KCSE. Tamni kata kamano biro bang' ywaruok e kind skunde mag piny owacho kod migawo mar somo e wi omenda mar somo. E giko tamar 2 thoth skunde ne oloro chon ahinya to skunde sekondar nikech onge mar omenda mar keto jopuonjre e skunde. Ne omigi geno mondo migi denyuok nyaka tamar 3 mondo giyud omenda mar somo singo magiseche to gidoki e skul poko chopo kare. Kwedo kang' mamalo sirikal mosebedo ka leo gi pesa ma itere e skunde miluongo ni government capitation, free secondary gi free primary. Sani skunde idhi yaw next week. Seche midhi yaw skunde gi principal gi HOIC wak ni pesa poko or. Tam mano kalocha mar 2 skunde no lor nikech pesa ne onge. Ne skunde olor kata tarik monego beni lor e skul ne poko romo. Kawuono wantie dwe mar aboro. Okowinjo bed ni ne wakia chakre ya January. Ibro chopo dwe mar aboro ntiere pesa mowinjo bed ni ore skunde. Manie kelo pek ne jopuonj, kelo pek ne jopuonjre, kelo pek ne jonyuol bende. Tamno bende mane ywak obedie mathoth e wi omenda ma ikwayo jonyuol e tok chik. Tim mar riwruok mar KUPPET ywak ni kamoro ok nyal rumo poni piny owacho koloko pachgi wi chwalo omenda mar somo ne skunde. Miyo principal obiro gi legal levies. Legal levies gi office structure no nyiso ni onge somo madhi timre this week kata next week. E tamni ma winjo timie penj madongo luoro nitie ni jopuonjre nyalo biro timo marach e penjgo kalore gi weche mag omenda masiko kelo midhiero. Magi dwaro preparations nyithindo duto mondo bede class. Ok nyal timre ka principal biro nyithindo ot. Ok nyal timre ka sirikal poko oro pesa ma principal nyalo riko godo materials mek exams. Mibiro tim godo practicals, mibiro tim godo ka kitiego gi godo gimilo ni revision. Ka ok wapangre ne, ka sirikal ok oketo pangruok motegno mar somo, biro kelo ng'ikni mabro yudo kata mana kaka nyithindo mowinjo bed ni yudo weche mag somo mondo mi okonyre e ndalo mabiro biro kelo pek kata kaka economy mar Kenya biro dok chien. Magi biro e kinde ma jopuonj mag junior sekondar bende ywak ni jopuonjre go ok yud somo madwarore kalure gi siasa manitie e kind telo mar skund primar marito skunde mag junior sekondar. Ywaruok magikoni nyalo duoko piny rang'iny mar somo ne jopuonjre mag junior sekondar. Decisions on resources and planning are made at Board of Management. Yet,
junior school teachers remain underrepresented. With autonomy, JS teachers will, 1, secure fair allocation of resources, participate in tendering and planning in line with the law. Management affects so much, even the content or the delivery or the implementation of the curriculum. So at the moment, we have been running, for example, a survey across the country as an association, collecting views of different junior school teachers, and many junior school teachers are in conflict with the administration. Migao mar somo nyicha osingo ni weche mag omenda ibiro tieki e tamni, kata bed ni migao mar omenda to koni onge omenda ma oromo mar siro somo maonge chudo ne jopuonjre kaka osebedo. Judith Omondi, Ramogi TV. Moko kuom jodolo maya e kaunti ma Kisii okwayo josiasa mondo ket morire chenro mar kedo gi mibadhi e thurka ne giwuoyo kinde nyasi mar lamo mane obagi e kanisa mar Gospel Embassy Kisii, kama bende giseyo e tulo mane omuoch e kinde mane jatend DCP Rigathi Gachagua ne oduogo e pacho ka gino ma giwacho ni ka ok orang malong'o to nyalo kelo tulo e yiero mabiro. Gikwayo jotelo mondo mi ochiw luor ne jowetegi kendo gibed mabor gi ketho nying jowetegi e rombe mag siasa. Our focus is on our nation. Na sisi kama kanisa tunaomba sana taifa letu kijumla. Kuna swala lilizungumziwa awali ambalo naona linaenda kusaulika. Tulisema we need a national conversation. Swala la ufisadi limezungumziwa tangu nikiwa form 4. Nafikiri wakati umefika wa kuchukua hatua na kunyamazisha hiyo midomo ya ufisadi, ndio taifa letu liweze kuwa na pesa ya kutosha kusaidia mambo yetu ya kiuchumi. Kama viongozi tuheshimiane, tuwe na nidhamu, na ndio tuweze kuwaelekeza watoto wetu wadogo kama machenzi na wengine. Hatuwezi kutaka wao machenzi watuheshimu, lakini sisi wenyewe tunakoseana heshima. Na tukienda mbele tukielekea uchaguzi, mimi ningeomba kabisa Wakenya na watu wote tusiwe na ile tabia ya kurushiana mawe. Badala yake tuwe na tabia ya kuheshimiana na kukubaliana. Kabrongo mago mag siasa nyakwar mga juang kweth maketo serikal tesre omedo soko wang serikal kagikwedo weche mane owach gi jatend piny Kenya William Ruto e wi mibadhi mantiere od bura. Jod burago ma obiro kanyakla e riwruok mar Kenya Moja ne oloso ka gintiere kar chung od bura ma East kata Embakasi East Nairobi. Senta ma Nairobi Edwin Sifuna oseotenda piny kuom rem chopo kare singo mane gimiyo oganda jo Kenya. Jod bura ma Embakasi East Babu Owino kod nyawadgi ma Githunguri Gathoni wa Mushomba bende ogolo duondgi e weche mane jatend piny owacho e wi mibadhi e od bura. When you look at his back, instead of seeing the broad-based government, you see the broad-based corruption, BBC. Ukiangalia nyuma yake, unaona pesa kwa e-Citizen, 40 billion imekulwa. Ukikuja mbele yake, unaona a cemetery of corruption, governor wa Nairobi. Instead of Kudishina County, Anadishi County. Tunakuja mbele yenu kuambia tunahitaji sasa malaika, maana ya hii vita ambayo imewekwa mbele yetu. Na tunapitia haya maneno kwa sababu sisi ndio tumekataa kupigia Nebukadneza magoti. Sisi ndio tumesema kama ni mbaya, sisi ndio tumesema tuko tayari kukufa kwa ajili ya mambo ambayo tunaamini, kwa sababu kama viongozi ambao tunaongoza viumbe vya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuona mambo yakienda vibaya kwenye taifa letu alafu tunyamaze eti kwa sababu tutakuwa waoga. Kwa the county Mama Bay Speaker od bura mar Senate Amason Kingi okone oganda jo Kenya mondo tegre gi chuth gi jo siasa gi jotelo moko manyayo kwede mag dhoudi e kinde ma sirikal chwalo chenro mag dongruok ne jopiny. Nolose kinde mano yoro nyasi mar lam kod Solomende kanisa Kopere Mandhiwa e county Mama Bay. Kingi okone jatend piny Kenya William Ruto mondo kik chikite na jo siasa makamago. Senators amoko bende no yore kinde nyasi no kotene kod Senator ma Homa Bay Moses Kajwang bende ne okwedo jo siasa moko magiwacho ni nitiere kod nyiego kalore gi chenro mag dongruok ma piny owacho wa malo sane chwale counties ma Kaluo. The first reading, we hear from the Christians, God who is not excluding others.
we start from behind, coming on. Then they were brought back. Luke chapter 13. Time is now for this country to go through a narrow gate. And I want to confirm to you that what Mheshimiwa William Ruto, our president, is doing is to take through this country on that narrow gate so that we become what God intended this country to be. But for equity, kula mkate mmoja, huu mwingine peana watu wa Nyanza na Wapole. Kuna ubaya hapa. Lakini kwa sababu tumezoea kula mikate miwili, ndio maana tunapiga makelele hivi leo. Kwamba kwa nini mikate yetu miwili inaenda? The people of Kisumu, the people of Homa Bay, we are taxpayers, we are citizens of this country, and when development comes to Homa Bay, we are not taking somebody else's share. That is just our share of taxes that we pay in this republic. Kwa hivyo watafute yao. They let them go and ask for their share. We have not taken anybody's share. In this country, there are leaders who are propagating exclusion. This is a person who was given an opportunity to be the deputy president of this republic. What did he say? The Luo land was not his shares. Kaka yo mar tego mbii mare kor gwenge ma pacho kae duond bura mar ODM e kaunti ma Siaya ochano bago yiero mag jotende rang'eny mar kauntis odiochieng' makiny kar romo ma Wagai mayudre kar chung od bura magem. Kanolose sach romo manokelo kanyakla jokanyo kata delegates mag ODM mawuok e kuonde chung od buche duto auchiel e kaunti no kod commissioners madhi tayo yiero no. Jakom ODM e kaunti ma Siaya mabende nitiere ng'wech marito komeno e tielo machielo. Oloa Kanda onyiso johera mag ODM ni yiero no idhi tayo yor adieri gi ratiro ko jiwo delegates mondo mi owuog karombgi ne yiero makamano. Sebet piny mwasego bura ma wang'e ni kiny yiero ma Siaya County kiny obedi yiero maonge koko ma kiny yud jotendwa mabeyo mabiro telo ne county. Omiyo komano an kamiyo mawuok Siaya be amor nikech kinde ka kinde wabedo gi yiero ma ji gore. To wan kaka wamama okwero lweny. Kendo aduoko erokamano maduong' ahinya ne jogo manyoni ofis. Gikelonwa telo ma Siaya ka en ODM te. Ka dibedi ng'ama ken ODM to nokuongo pondo e tipo mare jatend ODM e kodonjo. Kaka jogo man gi ng'ol wabedo kon rest assured ni kiny wan gi security moromo ma jowa ma kiny participate e yiero kiny gini yud thuolo mafuyanga mar keto mar piem ma ok ong'e ni ng'ato chal nadi. Kiny yiero jakom county madhi betie, yiero jalup jakom, yiero jagoro ma county, yiero women league, yiero youth league, yiero disability with special interest, antie delegates 11. Kuma midhara gino chiko. Komiti no tingo ji 20. 9 executive kod 11 delegates. Kabro antiere kaunti ma Siaya Nyakorom Gajwang' kata odoko ni thoth gi thoro goyo koko kendo kwedo jotelo matiari e pacho kae. Yangore ni thoth rawere podonge kod opande kamoko kuom gi to pok ondikore kaka jogombulu e kinde ma odong' mana thuolo matin ne higni 2 to piny Kenya bago yiero maduong' 2017. Kumano moko kuom jotelo monywando josiasa kod ruodhi e kaunti ma Siaya koro chako chenro mar chiwo pande ahinya to ne rawere kuonde chokruok mopogore opogore e kaunti no. Koro kod jakom board mar sukari e pacho ka Nicholas Gumbo jatelo wacho ni opande kod ombulu kende e okumba mabiro konyo rawere yudo telo makare magidwaro. Ginyiso geno mar chopo lekgi mandiko kwan jogo mago kura 640 kuwuok kuom 530 manondikore kinde yiero mokadho. Koro wanyiso rowere kik gibed gi kando, ndio wan gi shida to shida go biro mna losre ka gitiyo gi teko go mondo giyier jok moketo dwachgi mbele, ok jok ma tiyo kodgi to koseyudo to wigi wil kodgi. As long as no kunyal sudo mbele ba ukaw wach matelo ni motegno kako nego bed mondo ukaw to podi ibotiko du marach. Koro yuthe wagi mondo gipang wachgi maber nyaka gidonje te e telo. To donje telo en kaw ID, ka gisekaw ID en make sure gigo
kura. To ka koro giyudo chance mar mondo gilos gik maricho maginenogo, bende ginyalo kawo ting' mar rito piny e yo makare gi yore gi rieko mabeyo magintiere gogo, kose ena ni wacha ni waneno gik maricho to ok ginyal chung' mondo gilos weche maricho maginenogo. Omiyo wamedo jiwogi gimed kawo kipande, nikech mano e silaha maginyalo losogo yoregi kendo losogo Kenya obed Kenya makare e piny mabiro makiny. Ywak mar yudo ratiro e wi nek mar mane en karan machon e od bura ma Siaya Felix Olwero pod dhi nyime. Jod bura magem Melisha Odhiambo e twak mare kod ute fwambo ojiwo apisa mag IPOA, ogai mar obila kod okwach kich mondo omi omed timo nonro matut e wi gima dinyocha kel nek makoch mar Olwero e lwet obila ma nyaka sani wacho ni nyocha ginege e yor both. It's important also to check the phone conversation of the waitress who was working in his restaurant, whether that waitress has any connection with the Siaya County Assembly, and whether the police who shot at my brother Olwero had any phone conversation with a third party. It's important that this comes out so that the people of Seme can be told in bare knuckle what killed Olwero. I, as a friend of Olwero gave me a lot of information associated with corruption in Siaya County Assembly, which is led by Okode. And I'll be addressing this just before he's buried. But for now, it's important that the government, led by IG, my brother Kanja, and the head of DCI, that we all bring the culprits to book. And the IPOA should have arrested the police who shot at Olwero, because this is not proper. Yeah. And if, in any event, Olwero was going to appeal against his court, he was going to court against the County Assembly of Siaya. Kwa Siaya Terenya e County ma Homa Bay kama jo handball matio machiegni kod chiro masoko mjinga e boma ma Homa Bay ywak ne gintiere kod luoro mar gamo tuoche mag nyaldiema kaluwore gi barruok mar dag minyaga masani keyo pi molil e kar gi mar ohala. Giywak ni pi mochido ne ochako mol kanyo wuok tich juma mokalo. Johala go kotane kod jakom ma oko agero koni dag minyaga no osebedo kabarore kinde ka kinde kendo rocho chenro mag gi mag ohala. Koro sida mango sewage moro osebedo ka inyowa ka ndalo ka ndalo ka koth ochwe matin to mol. Koro sani ncho chako mol ching Sunday nyaka kawuono. Ne wan gi welo ka ne wadak maber, ne wachiemo maber. To sani gik ma kata wendo moro le ma kata jok ma uso negi yien ka ok nyal madho kata soda nikech sewage thengo ma ok wanyal. Koro akwayo jatelo mochung'ne sewer line kata mochung'ne water gikonywa mondo mi Homa Bay obed maler kaka ne welo wewa. Imetuadhiri katika wateja wetu wanapoingia mali hapa waweza kununua bidhaa kwa sababu harufu inanuka hapa hivi inazuia wasiingie. So kuanzia Jumatatu hatujauza hapa vizuri kwa sababu ya uchafu. Kwa pangeomba gavana wetu popote alipo na wanasimamia mambo ya afya watusaidie ili kwamba sisi pia tupate afya yetu kwa nzuri. En kama jitime ohala mopogore. Koro wakwayo sirkal mantie county government kokadho kuom ginene waziri mare mondo ging'inwa wach mar sewage manego e paya kani. Paya kancha ka president obire tiyudo ka samoro ka koro welo sedhi to wan kaka jopiny koro ok wabe treated maber. Korom gajwang wayuyo matin chenro eno oimorero kama na hinya kuom medo kete Ramogi TV kapok kao yo mokwongo aneno kanyo ote mar Joseph Oyo japuonj dina mar kanisa Kopere Nyandiwa Parish ochano mor kod ripode mar Ramogi chiwo ne oganda kwa serikal mondo temi ong'iyo wach skule kama pach jonyuol nitiere omiyo nego migi pesa monego bedni ioro mondo or chon mondo nyithindo oyud kaka puonjore e yo makare. Ozum
Tom Kapita wacho ni entiere kodwa yo makare ahinya kwa hai makare na jopuonjre makinyi yao skunde kendo jonyuol wacho ni warid mana kamba somo ler maler to gomos nenta family retired chief Nyasaya Olo kuom tho mar chief Musahia Nyasaye mondo miyo hocho makende. Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni entie budho kapile gi familia mare kachiel gi mama Christine Oniala wacho ni omora gi Ramogi TV siepene Pastor Justus Okodo mar Kenya Lakefield kod Pastor Fredo Kuku mar Ombujo District SDA Church gintiere gode chendo Nyakorom Gajwang. Miano Mwalimu Jael gi Mwalimu Bernard kantiere kaunti ya Migori gi Mikaya Kacha gi wacho ni gimora ahinya gi Ramogi TV kaka weche gi chopo negi eyo ma owinjore odhiambo makawuono. Makosore Frederick Ouma wacho ni kata nyinge machiel iluongo na Gabo wuod Minadundo entie Nyakune wacho kanyo negi en gi award gi Jabez mama gi Pamela jaode Cecilia Michelle gimora ahinya gi Ramogi TV odhiambo makawuono. Kennedy Libogo wacho ni en kwachra kido wacho ni oyie gi Sifuna gi Babu Owino wacho ni it is high time mondo mi the king must be told he is naked. Haya Okotho Njiko Jaunga wacho kacha ni en gi jaode Lucy gi mor gi chenro. Florence Cartel wacho ni kaka pilentie bondo hai maber na nyithindo makiny dhi yawo skunde pacho kae kata wacho ni weche gi chopo ne eyo makare kae entiere Bondo Town Joseme okau mos mage. Erika Walwala kantiere Ruby Ofane jane ni kachain bende aneno kanyo ote manomo ora gi Faith Mzomo Mwalimu wacho ni serikalo iyo chopie pesa eskunde. Anything to do with education onego bed ni en gima isayo go serikal mondo miye kotim pesa chopie eskunde kaka winjore wacho ni Kenya iko na pesa omiyo kiket ni sa school to koro pesa onge. Mano Mwalimu Faith Mzomo. Joseph Jakeaja Bungu wacho ni entie Kisumu wacho serikalo konyo nyithindo gi jopuonj mondo somo dhi mbele pacho kae. Aeno bede Samuel Owuor kantie Kericho. Prince Jimmy wacho kanyo ni entiere kodwa kama dawa. Haya Omondi Jeff wacho ni entie Luanda Magwar kae to benano kanyo ote mar Boaz Marianga. Boaz wacho kachacha ni entiere Wendo sub county gimino Daimasi Boaz gi mor gi Ramogi TV oyo mutinya Korom Gajwang chendo eno imore medgo kodwa mbaka oduogo mandaka machuo kende kwa kae kikidhi mabor. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. I swear you'll never see anything like this ever again. Jackie, you know singing ball? Yes! Football is back! Na this time, mashabik wanajijenga na EPL. Win up to 5,000 Kenya shillings daily and 100,000 Kenya shillings weekly. Jijenge na EPL on Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Tikod yo makare marito cham. Tigi yath makare manyalo rito cham kaka Skana Super mondo rit cham kuom thuth ketho cham kuom kinde malach. Luri kik ipimo kata rapimo winjore mondo ibed gi rito maber. Tigi grams 50 kende mar Skana Super kuom guna kilo 90 kata gorogoro 40 mar cham mondo ine ni rito cham e yo makare kendo kuom kinde malach.
E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth, kata mong'ere kaka osama, ere tiende gimed ketho chambi. Gi Scanner Super ma en arita makare mar geng'o kute e idechi. Scanner Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. Chako chon loyo dhi kajuoga, ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Machiegni kendo nyakora Mgajwang' chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Familia moro mar Chiliel koro dong' ma onge kar jot kaluwore gi masira mar mach manomuoch kendo wang'o odgi gi mondo duto e gweng' ma Burkamwana mayudre Ragen sublocation e Central Nyakach. Ruoth ma gweng'no Silas Odipo olero ni majno ne omuoche odno e kinde mamiyo ma wuon dalano Pamela Oloo nye onge pacho. Olero ni majno ne omuoche kowuok e maka mayangore ni nye pod liel e gunia e yodno. Masirano mar mach owe familia no ma onge kod nyalo ka bende en kinde ma nyithindo ikore ne yawo skul ne tam mar adek. Kama wantiere ni eri wan Burkamwana village e dala mama Pamela Oloo men Chiliel manyoro ode owang' ka gi gimoro amora ma orumo. En kod nyithindo ka, nyithindo masomo Banda Comprehensive School, gi nyithindo gi owang'e ot ka te, gi mama bende owang' ka eri te, kinti yawo skul nyithindo yonge uniform, yonge books owang' ka te, gimoro amora kaka ginyalo chako gi ywak no tamogi. Omiyo wasetemo wakwayo ni kantiere ng'ata ng'ata manyalo pare gimoro, oyud ot monyalo donje, oyude gik ma nyithindo dhigo skul, ochake ngima machielo. An gi chandruok ka oda no wang' to magi e nyithindo mane ot oyudo ka wang'. Magi e nyithindo makoro gigi owang' te, owang' buge, wuoch, uniform. To kinyi yaw skul, to wadwa konya uru onge kaka nyithindo gi nyalo dhi sikul. Ma kuru bada, aleo gi nyithindo ka, ot bo wang' te makata gima odong' onge. Kanisa ma Presbyterian bade ma Kariobangi South ne odiochieng' ma kawuono kawo okang' mar tawo chenro mag yor ranyisi kaka yo mar kelo riwruok e kind jo kanisa no kod jowetegi modak kod ng'ol. Kaluwore gi jotend kanisa no, ma en chenro mane itayo mar chiwo puonj ne jopiny e wi ratiro kod bedo jogo modak kod ng'ol e kind jopiny. Jafo marwa Armstrong Osutwa miyo waler. Oh, how I love Jesus. Bende isenono chenro mag alam madhi nyime odira kodira kuonde ma ileme. Bende iseparo kaka inyalo ta chenro go e yo mopogore. Kanisa ma Presbyterian bade ma Kariobangi South kokalo kuom bad migawo mare mochung' ne jogo modak kod ng'ol ne obago chenro mar alam to ok kaka pile ma ne itayo gi jogo modak kod ng'ol, kendo chenro ne duto ne itayo yor ranyisi gi dho jogo maonge kod nyalo mar winjo kata wuoyo. Rawere mag kanisa ni, mana kaka kanisa mamoko, ne ni kod kidieny mar timo tuke. Mago machiwo puonje wi midhiro mar rawere ahinya to modak kod ng'ol kaloe e ngimagi ma pile ka pile. Magi duto ne itayo gi ranyisi. Alam ma kinde ka kinde isomoga gi jo kanisa duto, kamoting'o alam mar wuoro e kinde mamoko duto ne isomo yor ranyisi mag jogo maonge kod nyalo mar winjo kata wuoyo. To kata kidienje mag nyithindo matindo ne okowe chien, kaluwore ni ne omigi thuolo mar chiwo puonj margi e yor poem. Mano mane wuoyo e dwaro mar kelo kanyakla nyithindo duto kanyakla e kanise, to kata kidieny mar wer ne itayo gi ranyisi. E chuny chenro, kinde misa ne ochopo, yalo ma kinde ka kinde itayo gi duol, to iloko ne jogo ma ok nyal winjo nodhi ataro. Kaluwore ni jalo maduong' ne tiyo gi ranyisi, to iloko gi duol ne jogo manyalo winjo. We are celebrating our... Jotelo mane obago chenro no kotelnegi gi Moradha Samuel
ne ogolo dwaro mar riwo kanyakla ji duto nyaka mago modak kod ng'ol e kinde alam. Na tunashukuru Mungu sana kwa sababu leo tulikuwa tumetembelewa na watu walio na ulemavu tofauti tofauti, watu wasipoona, watu wasio na uwezo wa kusikia na kuongea, na watu walio na ulemavu tofauti tofauti. Na tunashukuru sana kwa sababu hii kanisa yetu imeweza kuwashughulikia hao watu wote. Jotelogo koni dwaro nitie mar nyiso jopiny ni kata obedo ni jogi odak kod ng'ol, ok onyiso ni ok ginyal timo tije mamoko kaka jowetegi. Bende gikoni bedo ni jogi ni kod dwaro margi mapile ka pile, kik dewgi e kinde chiwo tije. Mambo yote imefanywa nao katika kuongoza, katika kusoma Biblia na kufanya mambo yote, na hili ni jambo nzuri sana kwa sababu linawafanya wale watu ambao wanaona watu wako na ulemavu wajue disability is not inability, na tuone ya kwamba wamebarikiwa na talanta mbalimbali. Just motivate them so that when they have job opportunities they can bring them, they can give them those opportunities. Is a way of actually integrating them, ama kufanya waweze kuingiliana katika jamii. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Mana Kenya na lama kende Nyakurom Gajwang gino nikae ni kinyaltime bende kanisa moko mondo jogo bende winjie kaka oganda moko bende winjo pile kiyalo. Rokamana Armstrong Osutwa awadhi mbele riwruog makelo kanyakla riwruoge makedo ne oganda Civil Society Organization Network e kaunti ya Migori dwaro mondo mi kaunti ya Migori obi kod chenro makare mar nywando pach oganda e chenro mag dongruok kagi ywak ni ithoro wegi oko. Jafo moro e kaunti ya Migori Jojuma nigiler. Nywando pach oganda e chenrogo mag dongruok mag piny owacho en gino mochuno kaluwore kod chike ma pacho kae. Kata bed ni kaunti ma Migori osebedo kawo pach oganda e chenro mag dongruok mopogore opogore, yo ma ikawogo pach oganda osebedo ka koro kelo penj mathoth malo duoko. Penjo en ni to bende pach oganda osebed kinywando yono makare e chenrogo mag piny owacho. Koro wan kwa winjo ni nitiere public participation moro ka moro, to nikech nwase tiego jopiny e weche mag budget gi, wakonegi ni kik urit mondo luongu, dhi uru tunyis jopiny ni bedo kama. So kata ok giluongowa, kata kapok girwakowa ginywandowa e parono kaluwore gi sheria, to wasebedo kwa participate. En gimoro mitimo nikech en sheria owacho ni nyaka utime, koro gitime. Emomiyo samoro gi avoid civil society nikech wan wang'eyo kaka cycle ni onego bed ni ringo, the meaningful public participation wang'eyo kaka onego bed ni time, koro gi avoid mondo wan kik wabed in that public participation. Emomiyo gi involve wa. Jokanyo riwruogo mag oganda e kaunti ma Migori wach ni ok gimor kod yo ma piny owacho mar kaunti ma Migori osebedo ka koro kawo pach oganda e chenrogo mag dongruok mopogore opogore, ka giwacho ni gin osebed kiwegi oko. Recently wasebedo gi training gi community systems. Training wasebedo gi jobunge, wasebedo gi women groups, wasebedo gi youth groups, wasetrain several community systems. Mondo mi jogi obed prepared for gimwaluongo ni social accountability. So a social accountability ka ok en about civil society. Nikech jogo kosebedo empowered, koro ginyalo dhi magi follow up kata koluongo gi kata ka waonge. Department mar Civic Education nondikonwa barua ni gidwaro that nywando paro kaluwore gi chik. Koro wasedhi mwadwa bedo kod gi piny, gima warito niya gima ne wawinjore ne gidhi timo, nikech wan kaka Civil Society Organization ma Migori one legally registered. Koro kwanyal engage county government kagimo engage joma nie liel. Jakom riwruogo mag oganda e kaunti Migori Dr. Tobias Ogola wach ni pok noyudo barua moro amora ma bende kowuok kuom piny owacho maluonge e chenrogo mag kawo pach oganda e kaunti ma Migori to enye chenrogo mag loso budget. Kata barua achiel manyiso ni nondikna barua kaka jakom kata secretary general mar civil society ni wadhi timo public participation chieng' ma kama, mobilize the people. Wan wawinja ni gimoro timore. At times walawo mabang' jo county. Kata bende gitimo ka gitemo mondo koro gichopi e romo mag kawo pach oganda ma olosi kod piny owacho. Jokanyo riwruogo mag oganda e kaunti ma Migori wacho ni ka gidhi kuondego ok rwak gima kare. Ma support sirikal mantiere no, wedegi kata osiepegi emigwelo, to jopiny ma anana dhan raia ni ok gweli. Koro ma momiyo kang' wuon ng'ane neno kibiro to eto nosenyise ni dhi miye transport ka.
tambe kore chaka sieko oneno mana ni samoro transport mi dhi miecha amba dwa lambe emomiyo timre nade obedo geleka. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kaluwore kod medruok e kwan masira mag apaya e pacho kae, weg geche matero jowuoth maboyo nitie kod luoro mar wito lesen maggi mag timo ohala kaluwore kod okang' matenda rita e angone inyalo kawo mar mayo gi lesen. Gikoni yore nitiere makare mar riwruok mag weg nyamburko mag jowuoth nyalo winjore chope kod migawo mar obila mag ndara mondo mi tiek masira makoch kendo bero lwasi mar ndara. Mana ka jafwambo mar Walter Nyambaga leronwa, obila to ramo ni ka ok weg geche otang' kendo lero it joriembo to biro chuno gi kawo lesendegi. Ondao mibiro kawo kod migawo mamenyo chenro mag ndara nyalo bedo mano mager mainyo yore mag yuto ni mar geng'o ber maloyo thiedho. E mbaka kod Ramogi TV juma mokalo, komanda mar obila mar ndara kata traffic Freddy Kuchieng noyango ni kaka yor rakore kod midhiero mokwako Kenya ma ji wite ngimagi, derepe, weg geche, johala biro chuno mondo mifwal kuomgi lesen eka podhigi kendo manyien okang' madhi nywando sekta duto mag ndara. Kuma samoro nyalo dhi ni kambi samoro ama wuon mtoka lure ka samoro nitie gik moko moro mobed barupe moko moro bed mtoka nigo to ongego kaka insurance. Samoro mtoka rach mechanical defect mag mtoka. To samoro bende kakoro ajali go siga bet mang'eny ni kambi achiel inyalo mayo kambi no barua mar ohala. Moka kod migawo mar obila koro medo kela chidh nade kuom joket mwandu mag weg geche ndara moko ni kowany oko lesen kuomgi to chochni mag yuto nyalo betie kendo doko chien kendo inyo chumi ni mar jok magindiko nyalo koso tije. Yudo lesen mar mondo iloko ohala ni otek to be okotek ahinya nikech kiluwo chik kaka serikal dwaro to lesen yuda mar tich be ok ginyal tamie nikech wan gechewa ok pange kor ndara. Gechewa gin geche mi idho office kendo itimo booking online. Koro yudo ni offices gi duto te nigi dhano mindiko, omiyo kadi sirikal digol koro leseni go kuomwa nyalo lalo tijegi mang'eny sana. Mondo wayud picha makare mag joriembo mag geche madhi maboyo e kaka Mombasa, Busia, Nairobi, Kisumu, Homa Bay, Siaya, Nakuru e kind mamoko. Derepe ni kod wach mane wigigo madebe ni kelo chochni ndara kod masira ya paya. Inyalo bedo perfect to samoro waduma itiyogo cha midhiro mogo cha ok en kaka in. Samoro nitie kaka en. Koro in kinene tinyalo wene kore mapema nikech mostly gima inyawaga en ni an kora. Changamoto za barabara ni kama saa zingine ile wakati sasa kama kunanyesha hivi naweza pata mwingine labda kuoni vizuri amekuja ango yako, sasa hapo inapita wewe ukuwe mwangalifu. Kaka yor tieko hole kinde mag riembo, obila geto menyo geche mano kod derep mok yudo yweyo kendo nyalo miya yula kwanygi e kinde mag riembo machwe kel masira. Omiyo dwaro nitiere mar baskabas madhi maboyo bedo kod derepe ariyo. To sama in gi fatigue ndara to fatigue ni gima kele ni driver ok oyweyo, to samoro driver be ok oywe nikech odwa pesa, nikech ichule pesa matin. Koro wan kaka joka janam gimwatimo, wan kod kuonde iluongo ni resting places ma driver giwilore kendo ok wan gi driver achiel. Yudo wan gi driver man standby mane ndara to wan gi driver ei gari ariyo. Obila dwaro ni mondo luruok kod chike mag apaya. Kata kamano, joriembo mosebed ka itudo ni chiwo mit bilie ka gin apaya gino magikoni miriambo. Samoro kaka chike mag barabara gi en kaponi otimo makosa mar barabara to imiye bond to dhi court. To kodhi court igoye fine to duogo. Koduogo pod odok adoke ang'ono iyo handi motimono bora ni osechulo file ma court chande. Lakini derepe kande to pod tayari mar chiwo pesa komakgi
to pod askacheko bora amedo kao pesa. Ila tunajitahidi kampuni sije ikapokonywa leseni, kwa ndio maana tumejitahidi kuleta services nzuri barabarani, ushirikiano mwema, madereva wetu ni wako well trained. Polisi untie ndara ndio obiro chungo gari, tichungone gari ocheko to we idhi kumidhi. Koro bedo ne mit bilile samo tie joma golo to atok dang awach ne gacho ka dang nuwa golo. E kaka yoro counting e kendo neno ni sekta ni okelo yuto makare kendo bugo uchumi pachoka nyaka chop dwach piny owacho kod kastembe. Osuru wachulo kendo yudo ka ayudo ni mtoka ema chule osuru mang'eny kabisa. Nikech yudo ni apart from national government osuru wachule na counties. Tiyudo ka koro wawuok Mombasa wadhi kamo kaka Busia. Wakale county mang'eny. To kila county wan go office. Kamiketo office no nitie chike mag county no. Manyaka tiliu kendo shuru babe nyaka ichulgi. Koro kwayo mokwongo na county governments mondo gi consider en kuonde mwapakie mtoka. E wi wach jam kata dhongruok mag geche ndara, sirikal chano medo yaro yore to kod apaya mondo tiek dhongni. Where there is any obstruction, that is immediately where we respond to. To national government wakwayo nikech kaka sani mondi wuog Mombasa mi chopu Busia wan kod jam mang'eny mosebete. Yudo kaka kori loso ndara Mariakani kidhi wuok Nairobi kori rieyo Nakuru kanyo unyalo ninde kata ndala riyo. Koro wakwayo mana government to be gi consider wakaka wanjok machulo shuru gi yaun wandechi. Chiwa gete ne oganda luo mondo ket mwandu kaka yor chuogo tije ne joma tindo ahinya sekta mar wuodhe. Onge ng'ama chung kende ma succeed. Sani dhano nyaka nywak. Wadwaro nuwan kaka joka janam. Twa empower jowa, twa loso mwandu. To mwandu mwaloso go wachak wadok wagero go thuchewa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Sigena makende machielo Nyakorom Gajuang ng'ol mar obwongo kata autism biro gi midhiero mopogore opogore e kind nyithindo kendo mono gi bedo gi tudruok makare gi jonyuol gi kanyakla kod jowetegi. Kata kamano yangore ni nitiere yore moko mag lony manyasani ma itiyo go reso nyithindo mantiere kod midhiero makamano. Jafomara Joy Solo olosonwa sigana ni heyo makende. Lek mar janyuol ka janyuol en bedo gi nyathi mangima manyalo tayo ngimane makare. Kata kamano seche moko mayok bed kare kendo nyithindo yudo midekre makelo negi ng'ol e ngimagi. Ma e ngima ma Winnie kod Rogers dage sani tok nyithindgi yudo ng'ol mar obwongo kata autism kendo gihum nono kama ng'ol makamano nowuokie ni mar ne ginyuolo nyithindo mangima. Bang' jumbe ariyo na chako noko nyathi mopogore nonyore mana ma normal adhi kode hospital mokwongo. Bang' kendo jumbe moko ariyo adhi hospital moro kendo nikech koro wiye kae ne yaore ahinya to wiye bedo maduong' very fast. Okono ni nitiere pi e wi nyathi nikech en gi condition mokwongo iluongo ni hydrocephalus. Onyuole anyuola ka nyathi moro ma normal like any other normal child. Kasto bang' mano to kano grow up nochako neno pogruok moko matindo tindo kuome kaka kaniluongo nyinge kaka diluongo nyathi to nwaneno ka en no correspond ne nyinge. Kore manwa ochijo ani to en ang'o marach ka time ne dhi to ne o correspond to that. Kata bed ni laktar nomiyo gi lere wi ng'ol momako nyithindgi, Winnie kod Rogers wacho ni ne gibedo gi paro mathoth kod akwede wi chal mar nyithindgi. Okawa ndalo mang'eny sana nikech kane ochakore to napando mich sana nokadhi kode dala koro noka akete mana e ot but nokawo thuolo ma sani koro jahigni 9. Anyalo wacho ni nyaka higni 6 kanyo endo kapok ka accept lakini bang' mano to koro na accept. Ing'eni kila ng'ato konyuolo nyathi dwaro ga nyathi man sawa. Yeah. So kaka nokona ing'eni mokwongo kata kapok atere hospital cha nakawo ndalo nikech aneno nyathini ok en sawa to pod itamri wacho ni Nyasaye ok nyal timona gima chal kamano. Koro nokoyot. A lot of denial, yudo kata intere a lot of depression.
idonje depression, iparori ahinya, in gi stress, nikech ikia kaka safari no dhi bedo. Ineno ka gima inema itimo gima rach momiyo nyathini chal kamano. Ng'ol mar obwongo kata autism biro mopogore ne mich nyathi Rogers mare miyo ok onyal wuoyo, gino mano medo pek e tudruok kode. Kata kamano ne giyudo yore mag loso tudruok e kinde gi wuode ma jahigni 9. Koro gadget ma otiyo godo ni endi obedo en app mobedo installed e tablet ne. To koro kodwaro gimoro to nyalo dhi to siemo ni gino endo e app kanyo. To app no bende nyalo medo gik moko. Kapo ni dwaro kata chiembe, kata kapo ni dwaro kar nindo, kata kapo ni dwaro dhi luokore, kata kapo ni dwaro dhi e udi kuonde mopogore opogore, to nyalo siemo gino to tang'o gimodwaro. Ne kit ng'ol gi duto nitiere puonj ma itimonegi, ruecho ne joma ok nyal wuotho kod puonjo wuoyo ne jogo ma ok nyal. Kamano bende nitiere puonj mamoko mitimonegi. Here we have an interactive flow learning system or learning system. It's a LED display of, learning either numbers, colors. So we have the child calm, then we can introduce the gaming system. This wall-mounted water bubble bath stimulates the child and calms them down. So some children can come and then, just stare at the wall. We also have a musical touch wall system. And this also has different parameters in terms of learning shapes, learning numbers. It produces sound, and it invokes the aspect of touch. We are in a hydrotherapy pool setup, and this is a medical management model where we use water as a medium of treatment or management. Given an example of children who have autism, we have some who present with hyperactivity, such that when we introduce them to the comfort that the pool offers, having the water around them, gives them that comfort of, being in a safe space, such making them to calm down. And having them calm down is trying to regulate their sense. Rito nyithindo gi ok yot kendo dwaro kony gi mijing'o. Winnie kod Rogers wacho ni ber ka piny owacho konyogi e yore kaka duoko piny omenda mag ruecho e kind thieth mamoko ma nyithindo gi nyaka yudi. Sirikal nyalo yudo kaka improve access mag special schools mondo at least jonyuol bende oyud yot because right now it costs a lot. Therapy oken cheap in Kenya and very expensive. Nikech I think one session ichulo ka gimoro 2,000. 2,000 to mano for 1 hour. Kamano bende oganda ikwayo mondo kik tanga kwede ni nyithindogi kata jonyuolgi kendo rwakgi e ngimagi. Ne jonyuol kaka Winnie kod Rogers, dwarogi en yudo kony kod tiegruok makare mabiro neno ni nyithindgi odago ngima maber. Joyce Olo, Ramogi TV, Nairobi. Tokamana ya Joyce Olo nyakolmoga juang sigano terowa yweyo machielo e chenro maro imore na singo ka wapachi kacha Benta Charles wacho ni entiere kod wagoyo mos ne mama mane ode owangi gik moko te wacho ni do keto namba mondo mi well wishers bende bolne gimoro matino chak godo kato wacho kanyo ni ogoyo mos Esther Lango mano osiepne owito wuode luongo ni Keila mosa ahinya kuom mano. Engineer Chola Benjamin Kanti ndio wacho no kaw mos mare. Kobilo Wilo Jarawila wacho ni NTA Mazera Mombasa kato Jawariana Jaka ni Nikachain bende bitaso chieng wood game karario wacho ni NTA rekodwa wacho ni skunde iyao hai maber ne nyithindo duto pesa sirikal ogol ne skunde jopuonj kadho e matek kato wacho ni masirni magapaya bende sirikal ng'iye motegno makiko bed wach maonge tema. Kraz Milan wacho ni nyingi machielo Junior wuodo ne do wuok Bondo. Barak ma wuok Kabolo wacho ni entiere kod min gi mam Emily kod wuon gi Moses Bolo
bende gin go kacha cha oro ne gimoso kuone joma dok school happy back to school week wacho kamano. Collins Otieno wacho ni entiere kodwa yo makare en bende weche gi chopo ne eyo makare ahinya kaeto wacho kanyo ni wach mar back to school masani gi ng'iyo Byron Gishem mar Nyamunye Master School wacho no kawo mos mage. Maurice Agunya wacho ni entiere kod The Junction wacho bende ni entiere kod weche. Robert Ouko ja welding majanya hera wacho ni mambo leo weche gi chopo yo makare. Maurice Agunya ni kacha in bende nano jwara soja kanyo wacho ni wacho ni en pache opogore matin gi pach Babu Owino wacho ni gintire sirikal kendo onge sirikal mabiro haya mibiro yud molo maya kwa jothurwa mondo sir jatend piny lwedo haya mano kanyo jaro soja kaeto wacho ni en osiepa Dr. Raymond Omolo wacho ni nyaka 2032 haya. Honorable James Oricho to nyisa kacha ni entiere kodwa entie Kisumu gi familia mare poch gi partner mo gi TV kwa haber ne jopuonjre duto tema korodoke skunde wacho ni kinyi yawe pacho kama ngima hapruoth omedrito gi wacho ni mama Beldin Oricho kantie kochia okaw mos malo yo matinya koromga jwanga chenro no imore kikidhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jarik ni jamwod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake jana. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako bonyeza *811*415#. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Machiegni kendo nyakwar mga jwange mago mag tuke skund sekondar ma Kisii School nopongi lo e kinde mana nyithind skul no kaachiel gi jopuonjre wako tim margi tok bedo joloch e tuke mag pinje Afrika ma ugwe. Tuke mag rugby jotuga 15 kone gi kone. Safar mar tim no nochakore chuny boma ma Kisumu kendo ochopo e giko e boma ma Kisii kamane tim no yudo rueko maratipo ka jogo mane oromo ne ochweyo miel
giwende mag loch ka gichimo e skundno. Jotugo nolero ne kinda margi kaachiel gi bedo gi luor emomiyo gi loch makende tuke skunde sekondar mag pinje Afrika ma ugwe manobagi e kaunti ma Kakamega. We'd like to thank everyone that has supported us. We'd like to thank the people of Gusii and our fellow Kenyans as a whole. I'd like to thank our coach, our technical team for all the support that they have given us. 2023, he went to the Nationals. 2024, he also gave us the opportunity to test the Nationals. In 2025, we are the East African champions. Aston and your team, we want to celebrate you. Equally, want to thank the Kiskur family, the teachers, the workers, and more importantly, our board for the support they have given us. You always know. Niko na raha sana, mimi ni mchezaji wa mpira. Sasa hata kuongea inakuwa ngumu, but I'm so excited. I'm so happy I'm part of the boys. The boys have done well. We promise as a county, we'll be talking with the governor to see what the boys will do after this. We need to work on it. We need to defend this cup, and we are happy. Pochge Park ne jopuonjre mag Kisii School. Githinji higa jaloch tuke mag chess motis ni KICC Rapid Chess Tournament bang' tieke thuolo mokwongo gi points 6. Hinga nolo James Panchal mano tieke thuolo mar 2 ka thuolo mar 3 nokaw gi jatugo Dennis Kalati ma duto ne nitiere gi points 6. Victor Ngani kaachiel gi Deng Kangor no tieke thuolo mar 4 gi 5 kaluwore. E kidieny mar Wakeini Joyce Ndiragu no bedo jaloch bang' yudo points 5 kidieny mano ywayo jotugo maromo 70. Shilalia Grace noyudo points 4.5 kendo tieke thuolo mar 2 e kinde ma Arian Ngani nokaw thuolo mar 3 gi points 4. You know, it's like riding a bike, so you don't much forget much, but I'm happy to be back to play and win a tournament after 2 years, more or less off. For me, it's my love, it's my passion, so I'm more than happy that I managed to be top place. It was a tough field, so it's a good one to have. When you look at the town center, you'll find that they do not have a space where they could come and enjoy, have activities. That's why we are opening up KICC to have other events. Apart from mice-related events, we want to have fun days for our kids. We want them to come and play. We want to have face painting, bouncing castles. We want to have all sorts of events that can attract a family to come to KICC. Tim mar Muthaiga Golf Club nolo kombe mar Patrons Cup ma higani tuke manobagi kuom dala adek e lap ma Muthaiga buore Nairobi. Tuke go manoyudo sir kowuok kuom makambi mar shabiki.com kaachiel gi mano ma View Travel noyo jotugo kowuok e gwenge duto ma pacho kae. Kano wuok gi jofwambo, jakom mar Muthaiga Golf noduoko erokamano ne josir mag tukegi kosingo ni higa manyien tukegi biro bedo maber kendo ywayo jotugo nyaka pinje maoko. Jakom mar komiti matayo tuke mag Olympics e pacho ka Shadrack Muliki nowacho ni tuke mag golf ma sani onywando nyaka nyithinde en ranyisi ni tukegi medo bedo gi huma. Bang' tim mar German loyo gi sets 3 kuom nono tuke mag 5 madhi nyime e piny mar Thailand, tim Kenya matugo tuke volleyball mag Wakeini Malkia Strikers geno matimo maber e tukgi makiny. Malkia Strikers ma itayo gi kocha Geoffrey Omondi biro rakore gi joloch kokalo e tuke mag Europe Poland kiny. Poland nomako thuolo mar 3 e chung' ma timbe pinje mangima biro bedo mapek ne Malkia Strikers kama kamano. Omondi ntiere kod geno ne nyidende ma Kenya nigi thuolo mar nyiso kit tugo makare kendo yudo duoko maber. Our first game was yesterday. We were proud of the results, yes, though it's not what we expected. Like
to the fullest, but whatever we gave in, that's what we had for that time. But we promise that going forward, we are going to work so hard because tomorrow we are facing Poland, and Poland, of course, is a good team. So for us, we're just going to work on the small mistakes that we did towards the German team so that maybe we'll be able to deliver a different kind of result. Well, the girls realize that what we tell them can work. They realize it's possible to beat these teams. So they are more motivated because they want more of those games. They want more of those matches. They want to experiment more on what we have trained on because they realize a number of things are working for us. We only need to work on the finishing. That's what has let us down in the previous match. We still want to push point by point. We are not going to give Poland an easy time. And if they are not careful, tutapita na wao. Ikanye mwatike chendro ni maratilano ka Pastor Juma Orundu nyisane ntie kodwe chendro bang'e ya kiche mana gibago siaya kama gwedhore ahinya. Aino bende upijaja chuma wachoni entiere Nyamasaria weche gichopo ne makare gimen gi Brighton, Mama Brighton. Job Jagongo wachoni entiere Eldoret Langas kaito wachoni weche gichopo ne makare min gi Grace Jagongo gino gimen da Jacqueline beano kanyo ote mar Geoffrey Ouma Ochieng. Kevin Arucho wachoni entiere Mbeta kaito Joseph Jakia Jabungane ni kacha kendo. Makomolo ntie wagusu karo Simon Ongwe wachoni entiere kodamano wood game Ndagaria wachoni wood Leticia eyo makare ahinya ngija ode Cyprus code game Ndagaria duto ka almost mange. Jack Nyakwara Sur Kagweno wacho kanyo ni entiere kodwa en bende kwaneno weche gi achiel kachiel eyo makare ahinya. Nyakwara Hussein iwacho kacha ni yegi awange sekta mar somo unjo ng'eyo makare kendo malongo. Moroni MP James Onyango Koyo kod Moroni Constituency Manager Hospital Ngere wachono ka almost mage. Engineer Lazaro Kanyamboku wachoni jodolo bende koro teme obed neutral. Wachoni Gachagua yande odhi monja o sovereignty powers mar Kenya abroad to negiling thiko so giseka political stand or otherwise wachoni Honorable Babu Owino third force nyalo chomo kode political oblivion. Haya kisungu kubwa kanyo Engineer Lazaro ero kama na henya kumaketera mugi TV Gloria Dero kati na Ruben Nikacha Nyakora Mgajwang kechao seromo inalole kanyo karutho rito i wan bendo rito arom kendo kanyo kiny sadek chendo maramenyi piny goyimore osebedo gi Wilson Ochuka kaka jaloko marwa kachiel gi director Marabobo Afula nini maber nyinga Lydia Okeo.